yorno to mingar tendano ingene moko bela go timre to jo pinyo kien serikal timo wuoron to magi ango matimre kanyoro nyontire maramka ngato ka otenda ndo pa yorni mondo los yorni to ko loso yorni to koro dugo ole chuodho koro wuoron to ngatno bende ka mentiere be wietiyo koro nego ben ja pinyo believe kabisa ni serikal dhi timone gik modwaro kendo serikal dhi timo gik mowacho onego bed ni gik mowacho gi itimo kaka lakini wasebedo gi plans mang'eny manyalo kelo dongruok ranyisi ni seche ma waponi wabro medo oro nyithindo dhi tiyo oko monego bed tiyo kae kapono kwa be develop miluongo ni juakali sector among the things monego develop go juakali sector en ni nyaka wa protect local manufacturing lakini kata kaponi itwa develop iketo pose juakali sector podi yien ja China kelo gik mang'eny kae yugi mo ja China kelo kae mang'eny mora igolo China podi onge gik mwatimo onego bed ni paro no lokre kabisa to mna public participation onego bed ni president dhi kama juakali time chande to ng'iyo problem mane man kae to nyithindo ka dhing'isi ni jatelo wan ne watimo maber ka pesa bene wayudo shida mane duogo hinyowa ni mese mane walosogi ni jo moko makro ni wuok China gi nomedo bet mang'eny bogolo wa e tich kore ka angwa develop ngacha adago mar mondo mi winjane kaka mano ogai kata jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka kane uloso chieng' Jumapil kinde mane oyuoro kata ne ochopo e nyasi mar alama mano mar kanisa mar Gospel Tabernacle Nairobi kae. Kalonzo ne oseyo serikal mapacho kae kuom chiwo ne oganda jo Kenya singo ma ok chop kare ka bende nyaka sani nowacho ni kata singo ma jatend piny yando golo mano mar gero apaya maduong' mano mar Thika onge budget mahiga ni kakoro nowuoro ni omenda makamano bro bedo ka wuok kure kama chalo nade wawinjane kaka Kalonzo noloso Omondi. To say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. The budgetary process is a constitutional process. I heard this president saying you cannot operate within that budget. Therefore, you get friends from wherever, invest, buy out like is happening with East Up and Portland Cement. So we will do the best. I ask for your prayers